Jodak e gweng' mar Masara e sub-county ma Suna West dwaro mondo mi piny owacho kokalo kuom migawo ma ochung' ne gedo mar apeyni oket rang'uk ng'wech kata bumps e apaya mawuok Migori nyaka Nambakolo mondo mi oduok piny tho ma ikelo kod masiche mag apaya ma osemedre apayano kagiwe kinde mane gibago ng'anyo apayano gikoni ji mathoth osewito ngimagi ka mamoko bende oyudo hinyruok to kata kamano onge ndawa ma sirikal osekawo. Juma nigi ler. Kata bed ni apaya mawuok Migori nyaka boma Masara osebedo chenro mag wuoth ne oganda mathoth e kaunti ma Migori. Apaya ni bende komachielo osekelo lal mange mag oganda mathoth e gigo mag Suna West. Oganda mathoth matiyo kod apaya osewito ngimagi nikech masira mag apaya ma kinde ka kinde. Kwan nyithindi kiyo osebiro ka medore to ahinya e gwego mag Masara nikech masira mar apaya ma kinde ka kinde. Jogi we nyithindo makiye ng'ama biro take care of nyithinde gi onge. Journey from Migori nyaka Masara orach. Mar ariyo kama meja lima inyowa en from Marombe to Masara. Okwawuo mana Masara kende ajali osebedo kanego ji from Migori namba nyaka Mwalo. Aseneno malit endarani chakre iga 2015 mandani olosi mano ya mondo koro oti osenego jowa mang'eny. Thoth masira gi osebedo katne gwego mag hera remo e apani mowuok Migori nyaka Masara. Masira ma apaya motimo machiegni en tarik 14 mar dweni ma ji ariyo ne owito ngimagi bang' lorino mar tipa ne onyonogi. Jodak ma Masara kawo tele kod Fred Otieno tudo masira gi mag apaya kod riembo lochego mag tipa magiwacho ni koro riembo marach. Wan watho kendo kenero wa gini wuok mana due to careless driving. Iyudo ka derepe madho kong'o to riembo gari. Obiro godo ndara jatipa kin japiko okalo goni pikose gi buti to goni pep. Kise bang' to duogo ng'igi e kiyo to nyieri. Koro wan gi makwa government ma malo ni derepe mariembo ong'i ka gin gi certificate margi manyiso ni riembo oyienegi. Accident makanyo okele go lwenda, okele gi pikipiki, tikele gi tipa. Omi akwayo base commander ma Migori ka mondo bi ong'iyane jogo ma tipa drivers ka they are qualified ginyalo riembo tipa e yorni. Bedo ni apani bende koro onge kod matuta kawo chakre Migori nyaka Masara bende jodak gi tudo kod masira ma kinde ka kinde nikech onge gima nyalo gawo nyamburko e sama ringo apaya ni. Wanyabedo ni wabedo to waparo ni kata chi wanyalo tho e ndara kowuok odhi oko. Masara ka wasabedo kendo wadwaro bumps madongo dongo. Sirikal mamalo gi kamoro amora munyalo winjowa. Wakwayo ni uketnwa bump e yo mar hera remo kar kae mondo overspeeding ma jotipa timonwa kar kani oduoge chien. Wan wabedo underrated nikech wariembo pikipiki joka riembo udi. Oro neno ni bing ni ono inyalo dhi kamoro amora mohero. Wakwayo sirikal maduong'. Innocent people tho. Miyo machielo nyotho kar ka innocent manyoni mane bath ndara nyotho. Adieri ma Nyasaye jo sirikal. Wadwani konywa. Jodak Masara bende dwaro mondo koro piny owacho koro ket nigi matuta kata bums. Ne okawo kinde margi mar ololo apani kendo keto matuta gi giwegi. Ka bende komachielo koro gidwaro mondo koro piny owacho koro bi kod okenge makare mar tieko masirago mag apaya gwengego ma kinde ka kinde. Wagombo ng'eyo ni to kare ka ne waketo bump e remo sirikal kaunti mokalo nobiro gi greda mochwero oko. Sani tamowa kaka dang' waket bump kacha. Mae gima kelowa mondo mi wadhi demonstrate mondo wang'e ni to ere yo midwa ketonwago bump kowuok from Kuro nyaka junction ka police. George Juma, Ramogi TV, Migori.